Duond Onagi. Ma and Duond Onagi. Mana kamano nyakuram gajwang kamora mara mitira katulu makende marwa kie chenro mar Duond Onagi mokol nikacha chakre chenguk tich nyaka cheng tich abich kama kuongwa kautul makende maguro kamano maduonga nyano bongo nyakalaga nyasach polo gipiny momiyo kinde machalo koda kamande mondo wachakwa rom kendo wagom mbaka nyakuram gajwang chutho to wechego muto na kachel koda tijo bila kata wechego magidoro wan kende kachel kod commissioner mai poa mdo nikacha ni megosi Ken Williams nyakomita OGW mabino adhigo kode mbaka kunyiso ni togiesa machalo koda kamandie mabindo gando sebedo kan negingure wechego mag polisi kachel kod obila kaka gitao tijgin koram gajwang luwa Facebook pages mago Chununagi TV, TikTok Chununagi TV kawa keloni kacha chenona chel kachel kawuoke magawa maduongno mar Mirage Hotel madore bomano ma Kisumu tarik proko ngwen do mara birio igana record proko da uchel kama tai chenona and Steve James aka nyakwar nyaronyo wana kotulu makene marwa kimondo meluwa Facebook pages mago Chununagi TV, TikTok Chununagi TV kato bende wiki will ma subscribe a YouTube channel maroma Chun Onagi TV wachakwa chenona yeno machalo koda kamandie Megosi Ken Williams nyakomita aka OGW ndalo mang'eny jatela mokongo mor kom chopo kandi kendo goero kamano madonga e nyamondo mi kata bedo ne dich kamano to ichopo chunyo Onagi TV wamor ero kamano nyaka kuluongo wato nyaka wabini keche mae yo mabe wanyalo wuoyo go gi jopiny nikeche Onagi TV be Ma and Duond Onagi mai TV magiwinjo seche mwa koro
koro giyweyo dala. Koro kiluongo wa to nyaka wabi nikech wanya chopo kuom joma ng'eny moloyo. Mana diere. Erokamano. Erokamano. Kapok wadhi mabor, ada mondo mi wachake ne walimi nyaka dala kacha kitimo ni kacha sitho ayanga. Kapok wadhi wach makawuon daher mondo mi wache gimoro achiel ariyo adek. Niloso budho maduong' kabisa ma jotelo nobiro mopogore opogore. Budho naduoko erokamano kuom biro kendo budho mokwongo ne en mar duoko ne Nyasaye erokamano. To mar ariyo kendo ne en mar nyiso jopiny kaka jodala ni mae girgi nikech seche moro amora ma jaluo oyudo telo moro amora to nyaka watere dala nikech telo ok en telo mar familia, en telo mar Kenya mangima. To Kenya mangima nyaka ibede gi kuma iriaye. Koro emomiyo natere dala to kendo wach tere dala no be nokonya kabisa. Nikech bang' mano na chako gimoro miluongo ni Warmth Initiative. Warmth Initiative. Koro Warmth Initiative ni en initiative mana chako mar konyo jomadongo. Koro akonyo jomadongo, ang'iyo kaka health gi blankets, amiyo gi blankets, chiemo, joma be ok nya wuotho wamanyo kaka wanya manyo ni kata wheelchairs ma ginya wuotho go maonge ute be koro wang'iyo. Koro nokonya nikech no en erokamano mar Nyasaye to kendo nomiya idea be man koro mar konyo jopiny kabisa. Sama koro wawuoyo sani ni wasachopo ne jodongo madhi 1,300. Itime mana e gweng' kosi ikalo tong'? No, akalo tong' lakini ng'eni koro nyocha chako dala to koro adwana koro akal tong' adhi kuonde mopogore opogore but akonyo be jomopogore opogore koro. Koro seche moko ka ntiere mahitaji mopogore opogore mar jodongo to kwawuotho to awuotho gi gimoro achiel ariyo adek kwakonyore gi osiepe moko kata gi sirikal be nikech jodongo moko be pok ondike stipend moro mimiyogi cha mar jodongo cha to moko be pok orejista SHA to kendo na yudo ni nitie kata jodongo. Koro nichako deal gi jodongo higni 70 kadhi mbele? Chakre luore nitie kata chakre kata 65 makoro ma ok nyal kabisa. Kendo akonyo mana joma ok nyal. Sirikal konyi kose ma mfuko ni? Mara gosiepe. Mara gosiepe. Koro osiepe osakonya kaka last time manyocha wan Kabondo osiepe no okonyowa kabisa kano gi organization moro miluongo ni Kenya Partners Platinum Health jodongo ne thiedhgi puonjgi nwariolians jodongo be tho mang'eny. Tho ma jodongo thogo githo nikech taxation. Koro yudo ka inheritance ng'ato jaduong' kosabet 80 to jomoko jomibadhi biro negi nikech gidwaro puothe no. Koro nwatemo wuoyo kodgi kwa nyisogi kaka onego bed ni giritore to kata ka gin gi chandruok moro amora ma gisense to ginyalo report be ka police ma DCI mondo okonygi. Erokamano maduong' ahinya nyaka nwachak gi mano mondo mi oganda bondo ng'e ni apart from man nitie gima bende timo dala kocha. Ka wachaka nitiere ywak ma bende samoro jopiny osebedo ka keto kacha chutho te gwenge mag Nyanza kwachogi mag Kisumu. Iwacho ni arita kwe osebedo ka dok piny. Kwa penjo kacha josiasa wacho ni obile mok tijegi. Kipenjo kacho obila bende wacho ni josiasa ma samoro kelo tula. Koro odiochieng' ma kawuono wacho ni wakile ni to karang'o matimre. Kinyalo chaka inyalo nyiso ni to wechego mag arita kwe chalo nade? Bini obila samoro ok tim tijgi e yo makare. Erokamano ahinya kabisa kuom gimiwacho ma jomoko wacho no. But gima nyalo wacho ni obila timo tijgi nikech kiwango mar serikal, kiwango nigi tich monego bed ni gitimo. Polis nigi tijegi, josiasa nigi tijegi, ng'ato nigi tich monego bed notimo. To kipenja tanyalo wacho ni obila timo tijegi nikech kata koro seche ma wantie sani ni kada obila ok tim tijegi to jonyuol osebiro momowa gi
kata gike ni ma expensive modhi go te. To nikech gitimo tijgi, an sure ni emomiyo wanyalo wuotho, wanyalo biro kuma wabire kani to makata ka onge polis man gi bunde marito. Weche ma osabet ka wuok be ni sani koro kaki wacho Nyanza kwe ok ber ahinya. Asaromo gi jatend polise ma Nyanza region, that is the regional commander. Asaromo be gi jatend jongao kata provincial administrator, the regional commissioner is new. Asatemo be romo gi jok ma ochung' ne county mopogore opogore, nikech apart from me an bedo commissioner kendo bedo placed in Nairobi, Nyanza region ni be mara, an ema chung' ne Nyanza region. Koro asaromo gi commanders te ma Nyanza region, both police commander gi regional commander. To gima asayudo ni kata gima giwacho ni gin gi mpango maber mar ng'iyo ni jopiny nigi kwe. To jopiny be nigi mpango nikech ing'e ni polis ok nya yudre kumoro amora. Koro seche ma wan kuma wantiere no, to kuma leseni ne gweng' ma police station bor kata matin. Gimonego tim ni ka wan onego iluongo ni community policing. Kich wane mwang'e joma nie gweng'gi, wane mwang'e joma wuok, wane mwang'e joma dongo. Koro koko wanyalo timo community policing e gwengewa, then wanyalo bet ni wamiyo police tich matin. Seche ma koro gimoro otimore kiluongo police ma police bito, gigi ni nyalo report ne village elder, ni nya report ne chief. Koro aparo ni cases mabiro luwore gi region, but apani jopiny onego bed ni ng'eyo ni ka kes obiro, kata jothuru onego bed ni ka kes moro obiro, kata gineno janjore moro mok timgi maber, to onego gi report ne either ngao, kata gi report ne police, kata gi go simu ma free dial ka. Ma ng'eni tundo gi 99 minyalo go free dial, tinyalo nyiso ni e gweng' kama kaneno ka jonjore moko ntiere. Koro onego wakonyre mondo kata kwa wacho koro wawei ni to kwa gocho negi to gikaw dakika di mok gibiro, nikech be kok gikaw dakika mang'eny mok gibiro, temo mi po be ntiere, nikech mano koro in action. Nikech seche mi report case kata igo sime to yudo ka sime ok dhi through kata ok maki kata police ok bi, tinyalo chopo e ofiswa kata inyalo gono sime wambe wan gi sime ma free 159. Inyalo goyo free, then wawuoyo to wamanyo ni ang'o miyo police go ok tim gima ni kare. Nitie gino mabende samoro wachore ni polise mon godo bedo compromise, ni gitiyo gi jotelo mamalo e neno ni githiro ratich oganda. Ing'eni jok ma bedo compromise, ing'eni corruption en gima technical. Temo mi wan gi institution miluongo mar anti-corruption ma deal gi timbe mag maundu mag kumo pogore opogore go. To corruption ni koki reporte, to ng'eyo no dhi nyime tek kabisa. Unless ko bedo reported. Nikech ka police oneno kata ka japiny oneno ni police tiyo gi jomoko ma opogore, to onego japiny report mano mondo watim investigation, wang'iyane to ere kako tiyo gi jogo, to en gi SOP ne monego bed notimo. Koro mano be tek kabisa, nikech ka statistic onge to tek, to ka ntiere to cases mosebedo reported kuomwa, wasakawo gi to waketo negi ma wanyalo deal go, nikech cases seche moko gi report cases mang'eny. Koro wang'iyo magwa to wadil go, to ka nitie mok makwa ma deal gi mag anti-corruption, watero ni anti-corruption. Ka ntiere ma internal affair mar police, be wamiyo internal affair mar police. Nyanza ka be nitiere cases mosekelno? Cases ntiere ma osakelwa mopogore opogore gi jopiny. Kendo Nyanza kae ma uptake be is also very high. Nikech aparo ni seche mwawuoyo gi jopiny kamae, to jopiny report. Kendo gi report, to apart from reporting, tie mawuotho be office modak but Kisumu, madonjo office ma Kisumu. To kendo sani koro wang'iyo mondo wayaw office moro Migori, mondo waket yot ne jopiny kata jothurwa ma jomoko ma ya Migori, jomoko ma ya Homa Bay, madwa ni mondo report case physically office. Ing'eni Kisumu seche moko bor. Koro wang'iyo mondo mi this financial year waya office moro Migori mondo waket yot ne jopiny be. Yena monda penji kama, un yawuot luo to yawuot luo ne serikal ka to mbaka gore mopogore opogore. In kaka ng'ama nigi in authority
itimo investigation mari iwinjo gima japiny wacho koni to gi gima bende nie timore. Nitiere ywak ma bende samoro oganda moko bende osebedo ka wacho. Nitiere jogo ma bende wacho ni moluor PS Raymond Omolo ma bende ochung' ne wechogo mag arita kwe ma iye tiyo tije no makare. Nitiere jogo ma bende samoro ywak ni imienegi achiel ariyo adek ma osebedo ka timore. In kaka commissioner ma IPOA bende ise temo nono ni to ywak ma japiny ni biro nade kata osetemo go mbaka ni to ang'o momiyo magi wachore? Ing'eni jopiny kata jothurwa nitie gima iluongo ni social media. To social media ni oonge suche. Ok inyal wacho ni mae such social media. Koro ng'ato donja to oro ma gik mooro nikech ing'eni Kenya kae e piny maparo ni asewuotho e pinje mang'eny. To Kenya kae e piny maparo ni maber zaidi. Nikech kata kidhi Europe, ibiro ka Europe gokinyi nyaka godhiambo nitie demonstration gokinyi nyaka godhiambo. To jogi ni kuonde gin gi kuonde ma gi demonstrate. Koro ok gi interfere gi joma ok demonstrate. To mar ariyo be seche ma kata gik moko timore e pinje ma oko go. Pok aneno ka jo gazete, jo TV temo wacho ni pinje ma oko go kata let's say kata France kata US ni piny marach ma pok wadwaro wayudo mana kaka jowa masani timo. King'iyo gazete wa matinde from wuok tich nyaka tich abich kata nyaka ngeso kata nyaka jumapili. Gazete ni gazet mana mag ywakruok gini rach. Chon ne gazet golo kata nyocha ka jowa ka oringo ma ng'ato ringo moyombo e Olympic. Ok ine kata gigole gazet. Koro tinde gazet akia gen ma gik maricho lelo nikech onge gima ber mikelo to kinya wacho ni nitie onge gik maber matimore. E wach mipenja no, Kenya nigi institutions maka ng'ato nigi chandruok moro amora kata oparo ni gimoro ok timre maber. To nyalo wuok, odhi otim ang'o? Odhi o report. Nikech inyalo make a case, wan gi ombudsman ma ka justice okomi inyalo report, wan gi DCI, wan gi IPOA, wan gi police. Koro nitie gik mang'eny ma institutions mang'eny ma ideally can be used to report this particular thing. But wach moko kaka koro wach PS, nitie gik moko ma PS osetimo ma aparo ni jopiny wetho kong'eyo kata jothuru kong'eyo. Kachako mane nitiere chandruok kinde polis gi jo ngao. Jopiny ne wacho ni polis ok winjre gi chife gik machal kamano. Then ne gikelo gimiluongo ni jukwaa la usalama. Koro jukwaa la usalama ni manobiro gima notimore ni jo interior nowuotho te e counties gi te and gi sub county magi yudo information. To information nokonyo seriously nikech jopiny ne wacho kaka chalo to chife be wacho kaka chalo. Maka sani king'iyo nitie a very good correlation between chief gi police at a high level. To kendo pod dhi piny be gradually. But apart from that, PS Ray be nodogo ng'iyo mokelo a very good idea miluongo ni jukwaa la wasomi. Jukwaa la wasomi kao nyithindo tete mane university, tertiary colleges. So these students bedo trained on mediation. Nikech kaka nyithindo bedongo, to kokwa train ourselves on mediation, then even arguing kata reasoning, kata ka shida moro wuok mathin kaka wanyalo loso shida no, waonge gi that knowledge. Masani nyithindo mane tertiary kata university osapuonj mang'eny kabisa on mediation makata ka shida moro wuok to nyalo losore. Koro aparo ni weche miwacho e social media seche moko ok gin weche ma osebedo quantified. Nikech tinde be AI ng'eny. Ing'eni ng'ato bira to goro gimoro to saoro. To kipenjo question be to onge ng'ama duoki. Koro aparo ni gima ber ni seche ma japiny oneno ka nitie gimoro maundu kata chich moro amora mawuok, then wati gi agencies mantiere mondo wa report. To last time nanyisi ni be IPOA mineno ni in Africa, we are only two in Africa. Achiel in South Africa. To king'iyo ma South Africa no kako bedo formed, ok inya compare gi ma Kenya kae. Ma Kenya kae is more independent. To kata kidhi Europe, ibo manyo the formation machal gi mar IPOA ni to kibi yudo. Koro mano nyisi ni wan jo Kenya wasadhi mabor ahinya molo kata pinje maoko ma seche moko wa compare wa
kodgi. Kwang'eyo kes mar Albert Ojwang' ni mabende wano ka wacho ni nutemo majiwo chini momdi mugol gino mabende tinyalo wacho nang'o kech kachacha polise bende gori tudo gi nek aila ni. Kes no to kadwa na comment nikech koro en court. Koro nikech kes mane court ok inya wuoye. Koro mana mwasa chiwo kalore kaka kes dhi nyime. Mwanya neno